Gai mar Raila Odinga okwedo lipode mawacho ni Raila Odinga dende lit kendo itimone thieth. People will never accept and tell you that the economy is stabilizing or stabilized. Because people will never accept that something is possible. Jatend migao mar omenda John Mbadi oseyo josiasa mawacho ni ochumi mar Kenya okethore. Youths wetena wawuoguru mondo wadwa timre nade wakao urombolo kik wawachi ni wan telo ok miwa kik wawachi ni wan tich ok miwa kik wawachi ni wan ni telo nitie marach to telo marach no ipake mna gidogi kata isiem na gidogi. Jotelo makaluo medo wuok oko mar jiwo piny ondikre kaka jogo ombulu. Kamoro moro ma intiere nyakora mogo jong arwakie chenro ni mar migago ka obroklo ni weche mawide mesa mag weche manyien odichiengni ma kawuono. Ageno ni in kare ka bende nyalo tudri kodo e namba mar 36000 @Ramogi TV KE @James Opondo Cinema go mbui magwa mag X ka bende wantiere achiel kachiel kale mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Aput mar kuku ma chwalo wach elo gai mar ODM Raila Odinga mongere kaka Raila Odinga secretariat okwedo weche moko maliekore ni Raila dende lete. Ote mar gikoni Raila onge kod luoro moramora yango chal mar ngimane kendo ni mana kaka osetimo e kinde mokalo biro timo kamano poni nitiere wach mowinjo ganda onge e wi chal mar ngima mare. Gikoni Raila nyocha wuok e pacho ka tich abich ka odhi e pinje maoko mana kaka ojatimo ma ok ni odhi manyo thieth. Apudno oseyo kweth maketo sirkal tesre kuom fuong'o weche ma miriambo wi chal ngima Raila Odinga magikoni ok en tim maber. Jatend migao mar omenda John Mbadi omedo seyo josiasa makwedo sirkal ma osebedo ka wacho ni ochumi mar Kenya osekethore. Mbadi wacho ni ochumi sani dhi maber ahinya to bang' kane ochugi sirkal mar Manywanda. Mbadi wacho ni weche mag ochumi mar piny ok nyal losi e rombe mag siasa kata e liete ka okoni kweth makwedo sirkal ok nyal yie ni ochumi mar Kenya dhi makare nikech ok gidwa jatend piny William Ruto gi piny owacho mare. Mbadi ne loso e kinde nyasi mar sidho ayanga riwruok mar jofwamb weche e kaunti ma Homa Bay. Jalup gavana ma Homa Bay Oyugi Magwanga, jaod bura ma kaunti no Dr. Joyce Osogo kod apisa e duol marango weche chenro mag jofwambo Media Council of Kenya e bade ma imbo mar Kenya Teddy Evans Oudo to ne jojiwo jofwambo mondo omed bedo e lai manyime mar keto jo Kenya ler e weche matimore e kor gwenge. Is coming up for payment in 2028. Because again, if we just wait until 2028 to come, only this year we managed the debt of 2027. It was $900 million. We paid off almost 600 million. We were left with 300 million, which we paid 100 million this year. We are paying in May 100 million and then another one, 2027, 100 million. It will not put a strain now on us as it would have done if we waited until 2027. Now the 2028 one, $1 billion is not small money. If we wait for that time to come, what would happen? What would happen is very simple. You'd send the signals that Kenya is going to default. The moment that signal is sent into the international market, the net effect of that is that the shilling will lose ground to the dollar, like it happened last year. So when you hear people in funerals, the economy is not managed in funerals. The opinion about the economy is given by people who understand the economy. So we are doing our best. I don't want to bore you with the numbers and figures and statistics and all those terminologies, but just if you can forget everything else, just remember that Mbadi said our economy is doing very well. Kaluwore kod kwan man piny ma jo Kenya osenyiso e chenro mar ndikruok kaka jolut ombulu. Jotelo mawuok e kaunti ma Nairobi koro owuok oko mar sundo rowere mondo owuog oko e chenro mag ndikruok madhi nyime kod duol mar IBC. Kotelnegi kod jatendo jende duond od bura mar KPP Fatuma Mohamed kod Geoffrey Owino gijiwo joma tindo ni kik sik mana wigi e gige mbui
To tikod thuolono e jiwo jowetegi ni mar yor dwaro telo maber nyaka chakre kod kawo ombulu ka giloso Kariobangi. Bende gikoni IBC mondo okel yot mar yudo chenro mar ndikruok kod chiwo puonj ne oganda e wi lwasi mag ndikruok kaka jolut ombulu. Aende achukue nini? Silaha yako. Silaha yetu ni nini? Ni hiyo kadi, si ndio? Tusipochukua kura hatutakuwa tunasema tumechoka. Tumeona sisi wote wa Nairobian, we have been facing challenges. Kama una kadi, kuna mahali yoyote unaweza fikisha sauti yako? Lazima kila mtu aende ajiregister voter card. Kwa hivyo nataka vijana mjitokeze kwa wingi, mchukue kura kwa sababu sasa inasimama MCA, si ndio? Na nawaombeni tuanze safari ya kwamba tunapiga kura bila misingi yoyote ya ukabila ama ubaguzi wa aina yoyote, sio? Tujenge Kenya mpya, sio? Ka chenro mar ndiko jolut ombulu koro donjo e juma mar ariyo, moko kuom jotelo e kaunti ma Siaya kwayo rowere ahinya to tieng' mar Gen Z mondo owuog kar romgi mar ndikruok kaka jolut ombulu mar bedo gi okumba manyalo kelo lokruok kendo miyo gi telo ma gidwaro kochopo yiero maduong' mabiro. Kotelnegi kod jalony e weche uchumi Zaki Masiro kod ja ohala ni Kongor, jotelogo wacho ni mae kinde mar rowere koro owinjore obol piny koko e mbui kendo ndikore kaka jolut ombulu kapok thuolono olor. Magi biro e kinde ma IBC oseyango ni mana ji 181 kende ema nyocha ndikore juma mokwongo e kaunti ma Siaya ka e Kenya mangima, to kwan mag jogo mosendikore gin 748 nyaka nyocha chenro no chakre. Ng'udhi marach kandara ok ber kuchiemo timre nade emiwuoyogo kandara dhi maber gimoro amora nitie tiere ni iwacho niya tiktire maber donge didoge dhi nuoye ng'ano kendo donge kuchiemo itimre nade eminuoyego ok gidhogi. Koro watimru ni jodalawa wawuoguru kar rombwa wadwa register uru ang'ono kura ombulu. Uwinjo wachno jodalawa? Youths wetena wawuoguru mondo wadwa timre nade wakaw uru ombulu. Kik wawachi ni wan telo ok miwa, kik wawachi ni wan tich ok miwa, kik wawachi ni wan ni telo nitie marach. To telo marachno ipake mna gi dhogi kata isiem na gi dhogi, lakini ok idwa kawo ombulu. Mondo ilok telo marach, kaw ombulu. Mondo confirm telo maber, kaw ombulu. Mondo iter ng'ati ma in idwaro, timri nade, kaw ombulu. It is so unfortunate na Siaya County mzima ji 184 kende emose register as voters in the whole county. It's so unfortunate. Kora akwayo jowa, akwayo rowerni, akwayo minewa ni wawuok woko mondo wakaw ombulu. Jowa bende mantiere modak woko to gidwaro ni mondo gilos telo madala. Gi contribute loso telo ma Siaya County. Akwayo ni mondo duog dala ka mondo wil ombulu obedo madala ka. Rowere Gen Z akwayo. Jotelo maketo sirikal tesre omedo seyo sirikal e wi lokruok e gwenge gi chenro ma otisi ni mag timo dongruok. Jotelogo wacho ni mano mana yo mar umo mibadhi ka giloso romo moro e gwenge ma Malava. Jatend DAPK Eugene Wamalwa bende oseyo spika Moses Wetangula ma wacho ni onindo nyakonchiele tije mar tayo od bura. Kenya are controlled by the Constitution of Kenya. Sisi tulipiga kura ya kuleta maendeleo. Hatukupiga kura ya kurudisha harambee ya Moi. Mambo ya empowerment ni harambee. Wanapoleta pesa, mama wanagawana, mama anarudi nyumbani na 200 peke yake. Watu wazima number 3 in command, wewe ni speaker. Umefanya youth winger bwana Wetangula. You have degraded the parliament of the Republic of Kenya. Na nakubaliana na Salasia, nakubaliana na Khalwale. You have lowered the dignity of the house. Kama referee inatakiwa uwe neutral. Wewe unafanya bunge, inaonekana kama ni bunge ni executive. Sisi hatuna nguvu. Na wewe ukiendelea hivyo, hatutajali. Hata kama itakuwa inabaki mwaka mmoja, we will make sure ya kwamba tunaleta an impeachment motion kwa sababu you have lacked respect. Kwa mambo ya kuendesha mambo ya bunge. Mana luwali rwako nyanga mar Manchester United to team mar Kakamega Homeboys Ginzo ya Sugar
ok dhi maber e gwenge mag Imbo mar Kenya. Kata kamano, mano kaka en. Ka odhi nyime en ni jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen okwayo mondo tiek mapiyo wach kepo mar obila momoko mateke doho mondo chenrono odhi nyime. Koloso Elgeyo Marakwet, Murkomen ojiwo jok momako bura e doho mondo oyie obed kod twak matenge mondo ochiw yot ne chenro mar chiwo tije ne jokenya e yor kepo mar obila. Kindeno bende jating' ndai mar jatend piny William Ruto Faruk Kibet okwedo duol mar obila mar NPSC ni owero chore kod chenro mar kepo. Jaod bura ma Marakwet okone doho mondo okasre kod burano ni mar Kenya ni kod nok mar obila. Recruitment ya police yenye ingekuwa imeanza this today jana hapo Friday, lakini your excellency kulikuwa na makosa kidogo hapa na pale, mtu ameenda kotini. I want to assure the people of Kenya that we are working together with National Police Service Commission, National Police Service to find a quick solution. Ndio hiyo recruitment ianze hivi majuzi haraka sana, na tunataka kuwasihi wale wako kotini washirikiane na the two institutions na Wakenya wengine, ndio tufanye hii kazi haraka, watu wetu wapate kazi na recruitment ianze haraka. Jatend riwruog jopuonj NAT bade Magariso kwayo migawo mar somo kod apisi mar omenda ma pachoka mondo chiw omenda ne sikunde ne ikruok ne penj maduong'. Kokalo kuom jagoro margi Abdurasak Hussein owacho ni deko mar omendago oserocho somo e gwengego ma oro ng'eny. Omedo ni chiwo omenda ma jolo weche chiemo e sikunde bende owinjo duoki mondo jopuonjre obed e klas, kojiwo ni sikunde mag JS owinjore ogol e sikunde mag primary. We very well know that we are in a period or a season which is dry spell, and it is this season that funding was required more handy than ever. It is during this time that exams are at the corner. For the first time, the Kenya Junior School Assessment is to be administered for the first time, junior grade 9, starting with this month, October. And our schools are totally dry. They have not gotten the funding. Worse enough, the school feeding program, which was handy also and which was helping our children, is also not available. I also request the three governors of Garissa, Wajir and Mandera to start water tracking, because most of our schools are about to be closed because of the dry spell. There are no water in our schools. There are no fundings in our schools. There are no food in our schools. This is a situation under which our teachers are, and our head schools are unable to administer the schools. Jatend migawo mar teko sitima e pacho ka pia wandai osiemo jokenya marucho chenro mag tudo sitima kod mwandu sitima, kowacho ni timbe makamagi keto ngima jopiny e andaki kendo kelo ng'ikruok e dongruok ma pacho ka. Koloso Chesume e kaunti ma Nandi bang' ng'iyo chenro mag keyo sitima mong'ere kaka last mile connectivity kuonde chung' od buche 6 ma Nandi, Wandai owacho ni sirikal osetiyo kod omenda mathoth e neno ni giketo sitima gwengego mar neno ni jodak obedo kod ngima maber, ka osingo ka okang' mar chike ne joketh ma donjore gi weche mag mwandu mag sitima. Chenro mar tudo sitima ichwalo e counties mopogore opogore pacho ka mar neno ni miere, sikunde kod kuonde thieth e alworago oyudo sitima. La muhimu ni kwamba tuko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais William Ruto, na kwa hivyo serikali kuu ikitekeleza mpango ya stima, lazima tutoe onyo kwa wale wahalifu ambao wanatembea wakiiba, wakikata nyaya za stima, wanaziiba, wakibomoa transformers za stima, wanaiba mafuta ya transformers. Hawa majambazi, hawa wahalifu lazima wakome mara moja. Na vitengo vya mbalimbali vya usalama viko standby, viko alert, na tumeamua kwamba hawa majambazi tutakabiliana nao vilivyo. Jokanyo e sekta mar sukari ma oting'o jopur ywak ni chiro mar Commerce ma piny Kenya bende nitiere osekelonegi midhieche maloyo ber
ka gidwaro mondo lokruok okel mabeyo manyalo reso sekta ni e piny Kenya. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori Jojo manotwak gi jopur niang' motelo ne romo mar COMESA ma ochan e kind tarik 6 nyaka 9 dwe ni bure Nairobi. Bedo mar piny kerruokno mar COMESA osebedo ka kelo paro mopogore ne jogo mantie sektor mar sukari e pacho kae. Kaluwore kod chik mar riwruok mar COMESA mayango ni mwandu nyalo usi e pinjegi mar riwruogni mar COMESA maonge chulo osuru, osebedo ka koro kelo wich bar ne jopur niang' mathoth e pacho kae. Ni COMESA to okonyowa maber nikech onge kaka dang' wayie ni sukari mowuok e COMESA countries obiro donje pinywa ka en onge gi tax momiye to marwa miloso ka to nigi tax malo. Ere kaka okonyowa ka jopur? Tiene wane mwahinyore. Sirikal is a party to that COMESA. Wawacho ni mondo gikwong giluongwa meeting moro mondo gibriefwa gima dhi nyime. Ma nosekelonwa shida mang'eny. Achiel kuom shida manosebiro ema ne kelo gimiluongo ni late harvesting of cane. Jokan sektor mar sukari to ahinya jopur niang' wani bedo ni sukari ma nengogi yot osebedo ka wuok e pinje mantie COMESA kabiro e pacho kae maonge osuru ma ichulo. Osinyo jopur niang' nikech nengo mar pur mar niang' e pacho kae konitie malo mokalo. Importation mar sukari ma oko. President owacho monuoyo mowacho ni chakre sani wane mwadhi export sukari, wane ok wadhi import sukari. To importation no iyudo ka jadek ang'wen manyo kelo sukari go gin magi benefit. To raia makao niang' gitere factory gin gionge ok gi benefit kata chiel. Mano bedi ang' akwani wach mar COMESA manene no, importation of sugar. Kata giwacho ni gigeng'o sukari gi pod biro. To gibiro ka gikadho mna kuom joma ni moko bende nie government. Ok wanyal luoro nitie cartels. Cartels gi pok otiekegi. Jagoro marwako ma jopur niang' e bad ma Migori Arguing Sadongo wacho ni chiro mar COMESA osehinyo gi moloyo kony ma giseyudo kendo gido mondo ko lokruok koro keti ne COMESA ma oting'o keto suru kuom sukari mowuok e pinjego mag COMESA kabiro e pacho kae. Kenya kae ndiye monego bed ni gima loso local kae ndi bedo duty free. To mowuok oko to ningo ketne gima gichulo nikech gibiro use Kenya waka. To kakoro gik ni wan mwandu mwaloso Kenya ka ni to iketo ni tax mamalo to mowuok oko to tax onge. Koro mando wakonyore nade kaka jopur. Tax ni emosekelo cost kata ningo mar production mar tiang' kata mar sukari bedo malo. They destroyed everything on the ground. One coca farmers, we are not for it right now. What one is sukari murem ema sirikal okel omanka oko. Jopur niang' wani chiro mar COMESA onego ng'i gik mathoth ma oting'o nengo mar loso mwandu e pinje ma gin jokanyo magi kapok giketo suru kata golo suru ne moko mwandugo moting'o sukari. Nikech midhiero makoni kod kocha ma jopur wacho ne gisekale nikech chike mag COMESA gisiro lokruok manyalo konyo pinje kaka mano mar Kenya mondo sekta no mar sukari koro bed motegno. Loso iketo tariffs kata iketo duty kata iketo tax nyaka kungu bede winjruok ng'ama produce sugar cane ma en raw material joge nyaka bedie mesa magi winjo cost of production mar sugar cane chalo nade. Giwachne gigombo ne ni chiro mar COMESA obedo mano mar reso kembego mag niang' e pacho kae mosebedo kod midhiero nikech sukari manengo yot mosebedo kawuok e pinje maoko. Jokanyi sekta mar sukari biro ni gik machal kaka lesen ma ichiwo ne ji madwaro kelo sukari e pacho kae bende koro nyaka ng'i malong'o nikech osebedo katiyo kod lesen gi e yono marach. Licenses migolo kata mana for sugar importation. Joma golo licenses gi ok wang'eyo ni to gitiyo gi chike mage. Gibedo governed gi chike mage. Nikech samoro ibiro yudo ni the deficit mar sugar ne wan gi 200,000 metric tons. Mane e deficit ma wan gi Kenya. To joma me mondo kel sukari gi ibiro yudo kokelo over 500,000 metric tons. Koro 300 ni eto ng'ama ogolo ne certificate kata omiye license mar kele. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma kowuok e kaunti ma Migori daka oyo ma adunda kwani kikidhi mabor nikech jo Chelsea nonindo gi Weche.
Euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Tanuka. Download Koro and say hello to Easy Living. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba nayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama sikiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber. Miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda ana lori nyaka black tichadek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Why pay more when Citizen Duka and Quickmart bring you massive savings this week? Get 5 liters of cooking oil at 1,189 shillings, 5 kilos of basmati rice at 1,349 shillings, and 2 kilos of all-purpose flour at 159 shillings. And that is not all. There are more offers waiting for you. Simply dial *487*5#. Select your product, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka.